Nyakwar Omuga Jwang' kwadhi mbele en ni tok tieko limbene e kaunti ma Homa Bay kendo weyo singo mag ber mogundho. Jodak ma Siaya bende koro rito gi liyo limbe mar Ruto odiochieng'no ma kiny. Igeno ni odhi chopo e nyasi mar rwako jatend migawo mar tudruok ma pacho ka Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Rarieda e kaunti no ma Siaya. Ma e geno ma moko kuom jodak ma kaunti ma Siaya nigo Nyakwar Omuga Jwang' e wi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto. Uchumi mondo idh malo en no sirikal nyaka rang kaka keto gik mane gichiko jopiny e tim. Nikech kata sani kirango mos kaka sirikal ringo, ber mwaseneno onge to wasetieko ndalo 100 gi dire. En ena chandruok huku na pale nikech kata mana wach mafuta miloseno wan kaka jo transport. Sani mtoka pogre mtoka pogre gi mafuta e pesa diere. Kichak igole pesa do tich tiyudo ka pesa midong' go tin. Kaka Siaya ka ne wago kura kwang'eyo ni gik mane former governor dhi ket gik mane former governor ochako biro rumo. Sani wasetieko ndalo 100. Stage kidonje en sama sani ji oloko cho ute noger kanyo machalo lodging kata gima gitiyo onge. Koro kata kuma chokie ji kidwa mondo iti tij mtoka malong'o onge, dhano obedo scattered huku na pale. Omiyo wan wakwayo mana ni koselosnwa stage to wabiro yudo kuma ber mwatiye. To ka en kaka en ni to tich tek nikech kata kuma dichokie customer onge. Koth kochwe kuma dhano buokie, kadwa idho mtokni onge, dhano kodonjo e stage to donjo na pielo. Utego nolosi gi choche koro tamowa kama waketie kata abiria kitiyo to ichal ng'ama tiyo e bungu.